jok manyaka chopi jok manyaka chop kanye e bengi dukni olor madongo kod matindo chich ni bende ji ok dhiye miye nyakoromo jong picha neno chal ga nade. Dapim ni kama KRA dwe ka dwe collect about 175 billion 175 e dwe ka dwe. Ka protest otimre kama, jo ohala ok tim ohala, jo M-Pesa ok tim M-Pesa, jo chiemo ok us chiemo, jo bodaboda ok ti, meaning onge pesa ma transact economy. Their revenue target magi collect ni ok nyal chopo 175 billion. I can assure you kata dwe ni gi dwe mabiro no, their revenue target bo dok piny nkech protest. Protests cause a very big impact. Angisi kaka jo manufacturing man timo exports be. Chieng no trucks ok nenyal move from even Naivasha. Jo flowers ok nenyal move from Naivasha coming to the airport to export. Ok nenyal move from here in Nairobi to Makindu, Makueni, Mombasa. Koro chieng no even our exports no dok piny. Koro dinge picture mar ripple effect mar ng'anyo duong' ahinya. To duong' e economy nkech every sector mar economy bedo affected. Koro nyaka wang'e wabed piny ni the consequences mar ng'anyo duong' e economy mar country mohingo gik moko te. To ng'anyo manokadho 25th ni an gi pacha neno ka gima magi jok manotimo surveillance before. Ging'e kuma police onge, ging'e kuma police ok bichopo, then they targeted specific shops also. Magineno electronics, zik maginyalo kawo haraka gidhi. Nkech kaden gimiluongo ni spontaneous, then ok dotimre kaka dotimre cha. Lakini aparo ni protesters kata gi goons no plan. Ni kawuono police ok chop mwalo kocha wadhi loot shops maka. And it's so painful. Monica.